Aweyo nen mari. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ini. Ai. Anh ấy đó rồi giờ mi ngắm anh à đi à hết gì đây good morning so ni eating a very big luggage it travel. Aku travel, tapi mana bulan morong kan? Oh, tapi itu sani ugine, register wana. Kaman. Oh, tu boleh tu. Ande oki kita kanyamba amba awa kukorona wake. Ilo kinyake chimana kiketuchie. Oh. Minodano ngunya pesa. Ngunya pesa. Kaki ponjo kina bed mabere. Soya kan. So the woman will live. Or fly without wings. Ipo apane to para. Dire moko no osume juu to kunde de dala. Ai. Mu nyu. Oh, mu nyu. Ai. Bunda de. Abi ni rumah. Jirani. Magyo kota go business. Ni my husband. Ni se de ngende do kunyugu do. Bunda de te. Jirani ichal mana Christmas. Ha? Ichal kalenda mujo. Christmas. Mujo December. Christmas itu kok yang Christmas mana? Christmas cuma kalau nggak sih. Punya bicara kita anu. Mago mana. Karawasha lagi mungkin bicara. Mago kesumu lungonya. Once majas passed away. Oh. Yo mabiro bange to Nyasaye gwedho. Nyasaye gwedho. Apendi pastor duga na kita. Nyasaye gwedho. Nyasaye rach. Itweyo kamba. Goyo long pass. Sati bi goyo subsuta be in go. To be seche ma Yesu paro no kada Nyasaye gwedho no. Be pesa na bende paro dako gwedhnie pesa. Koro pesa ni no ema paro ema miya timra nade. Adhi yale kanisa mondo mi ayud kata sadaka kelni pesa no ginene kasani. We walo koda pastor. Seche mi wuok ikia ma inangowa. Ikia geno mara mana wuok ne oda kadhi kuma dhiye. Awuok e oda ne mondo biru umia pesa. Landlord, kuom yie mari, wena wik achiel mondo atimra nade. Abia mi pesa no endo. Iepa. Oka epi landlord. Iepa. Wael ni list ni walo koda. Pastor donge. Pastor donge. Mane go. Ibia pesa mogi karango. Dong na mi pesa dwe mar achiel kucho. Ka dwe mar achiel, dwe mar ariyo kichulo, dwe mar adek bendo kichulo. Dong ing'eni pastor. Landlord. Na dwa timo ni ati mondo ariwni pesa no mondo koro kami pesa gigo. Ami pesa maduong' dichiel tidhi tinyiewo go gari. Winji. We gona nengo gari pok aromo nyiewo gari. Koro kadhi ya koso. Man lo new DC. Asante. Ang'o mandise? Ang'o mandise? Yani tich mo on this. Ang'o mandise? Register with men. Yani ini dak ka ngene ka timajira ni tie, jira ni madakan. Dong ngene wa ngene ya. Okian kisungu masing. Nala, mati jira ni majira ni tie. Imagine dia. Dong ini ngodong nana no kuuri. Iya lo, ono kan dia aku sedang gitu kan. Oh. No mera. Bebaderi, minyak lagi mati. Nya kon ni inge maram nan. Inge maram. Kan ini. Ini kok mati mau drama. Ini jadi ada jawabna. Hah?
Ngene jadi mana jangan kaya. Jadi ini dalam ura kata mau mau jadi dalam ura tu Baik cuba tu sini. Cuara inggo bang. Cek ini. Dua jadi dua. Ai, jogi tu mau nak berapa mami slot kan. Nah, kau mah nek. Jamit na. Jogi nyago lu kude bina kondomera. Ichula mugi karango. Pasta mia pesa. Landlord, kihie kare temnia weadhi kanisa kumadhieni mondo kaduogo ami pesa nino endo. Apenji keto pesa koso kiketi. Ani asai imiya pesa koso kimia. Pare niya we ai kanisa akelni pesa no endo mondo atimra nade mondo achuli rent no endo. Pesa nino ok nind kawuono. Kakoro last month ni wacho ni dhako okawo ahila oswago oketo ni e pi kidhi luok. Sani endian pesa na okichula ni waju mabeni dendi ukuot dendi ili aweni adier na neno ruma kaka dhano iweni utego nagero ni mondo mi udake free dong kata chieng'cha ni biri yudo ka denda ila ma agwonyora ma ing'en tokino aduoga riembo dhako no ma sani aonge kata dhakeo dhako manendo kalure go chumiu iwinja pesa na dwaro kika this month mokwongo ning'isa ni ati okoko ochuoyo lewi momoko ma idhi godo hospital mitiyo gi pesa mang'eny. Pesa na dwaro. Dwaro pesa na. Yawa, landlord. To kagero nunu mondo mi onyuole. Akwayi. An gi lit mang'eny e chunya. Lit go magi. Dhako ringo weya gi nyithindo kaka nariembo dhako. Mano mari. Dhako ringo weya gi nyithindo. Mari. Alafu mar ariyo. Ani asai, ang'eni kawuono adhi agi pesa ginene e kanisa. Adwa ndiko kani does not pay. Iwinja mano tiyo kisungu. Does not pay, yani poko chul. We walo. Kai insist ni adonyo kanyo to onyo na bernia until the next door. Onyo na ta adonyo. Okay man, idonyo kanyo. Tuwa kadwa luka. Awacha ni ni luka. Ina no kanyo nyetindo ito ka. Sasa ndio kajeni ndio nyitindo kaneni. Iku do biye. Kude binya kondomera. No goy bana nyisino iningeni yoge landika. Nyoro no goy maduol dwaro kano. Nyapundu ngijati se. Nyapundu ikudo wiya. Okene nyitero maja apigo go kaka to Nyiero kaka idwa nyora ngumte. Nyithinda bani adno ngama donjo. Dia di ngene donjo adu. So I'm totally confused. Why? Don't need that. Of course you are my sweetheart. You are my lover. But you cannot goya anyhow ni kaka gore Nyaponi imba asingisenia punguza urefu nekech ngene irabora makaka nyalo introduce in front of people. Hayo kiwa wacha pele chwa malando Nyiero. Ino kiwi nimezoacha. Adwa go mimi lo create. Nyapondo Nyapondo I beg you to awacha ne loka adwa go kiwi ka uno mimi beto ti. Kora atingi nyaka bebe. Itingo ne ngamo jisini ting. Seje meeting echa ne chama kadega. Nyapondo mato you want to kill me alive nyapondo. Ino play jo ni to tinga yoda nyoni ko soda ke manyunyu. Na nyizo waya. What have you been bringing to me? Nikelo nani ni mama. Dakini rimba chido mine tek ni me an masebe na yodi. Kare man mpango gi wa. Wa yulo chini chendo dala. Ko radoro ne nyaka moro bet nyalo goe. Nyapondo kare wado uwe lakini to ko. Obadi uwe wacha. Koro gimetem. Does not what? Capital koso. Does not. Capital koso small. Dipital. Angna tali ma leke gi chwer pin ma jogo pao kiduoge dogi. Wepima capital letters. Does not pay.
This month kikadhi ikelna ma dweche adi? Pes dweche adi? Pastor dweche adi? En dweche adek. Aluoro jalo milamo, aluoro Nyasaye milamo, but pesa na to nyaka miya. Pesa ni adhi miyi. We adhi amany pesa kata kech na ninde ot. Pesa na adhi miyi. Kata kech na ninde ot. Adhi manyo nyithindo ywak kuoma malich. We adhi alem mondo sadaka mogolno. Adhi wacho ni ng'ato nothalo lemba ma sadako timre nade. Ma sadako ginene. Talang pesa no. Poko tal. Landlord. Gimitim. We adhi alem aduogo. Hey. Akelo ni pesa nino. Pesa gigo. Hey. Mago pesa matin. Anang'e maber ni ati aduogo tatimra nade. Ami pesa ni. Hey. Tatimra nade. Adak yo. Yawa. Gowi gok dhi bedo kanyo. Nyamalo iwena plot kanyo. Ne, nyamalo nitie. Koka nyoro. To nyithindo ariyo. Ne, nyithindo ariyo be nitie. Nyithindo ariyo kanyo nyiewo pikipiki achiel. Ma gidak mane giywa to pikipiki no en second. Iluongo ni second hand. Third hand. Third hand. Koro siko maka gi nyamalo to chwore no kelo ne pesa. Gieno. Chwore no kelo. Ma kikiten ni ati nyamalo du iginene. Iwe nyamalo koko mi pesa. Mana kwalo ni siri. Iyalo kosingisa. Wadhi ayal. Sa yalo ikalo. Pastor koki miya pesa na this time round. Pesa ni iyudo pesa ni. I'll kill you. Hey. You don't know me. Iwa kama omera buka ne kama nanyisi ni bwana ano kanya kendo design maneno ka vituko manene landika I cannot marry bwana I cannot Kecha binyeni ya yono maduo. Yes Na winjo koko moka mama beti gere gore we mani tep bwana. Anyisi ni bani nyori yonge landika mache vituko mache movie maril makoro Joshua onge teko bwana anigeni Joshua no kochwanya macha gaga negi macha onge kadake Kaso gimara ni giromre dichuo kedo ngamarom ko bani kini kia kare dhao ni kare in keto wanyisi kanyo seche ma joge gore to dongato gimonyona Joshua kama momak nungo yawa ineno movie mana bana wagioto bwa wagioto anu kanya ananyangisi ni wuod ma I cannot marry that is minyono gogacha kamacha bondi Joshua be nyap makata mon nyap ineno okato kendo marom kode ineno nyachula nobiro bande sigi gok mcheleka nonyone aduwa ne 20 ngeni ngudi bongode Gweche die. Joshua ngudi bwana Joshua ok mane story mano biro storyline mana movie mano ani ngeni kachunga Koka to no movie manono an mana biro awinjo biedare jo kama bati go matuk Tok imbe kesega dilale nini kujana neno ka gine makamali bana to kata ka gine mano wach marach bana ne bangswe kata kikedo ya bana bedra bora dako mikelo dako no nego bed maro Joma nyisi gani bana ne gine die kumfu mokonge die kumfu tik nyako bini mikaliani die kumfu bana ni ngeni ani karabura no marai karabura tema karabura tadi ka udah dako manyeri yeah you are very right but you are not right according to God you are right but according but ite no ni wacho ni se gima Joshua nini ino tok bero mera Joshua njaore Joshua nego kata iko ne oro na ika koro nyima kurungo ni bwana Yandi jogo se woka yao. Odika. Okay. Yani kama ikaka jogo yetu tiuki. Neka kaja ndiri manyocha timo na sabe. Isake. Yaka we. Dunya pino kuka. Tom neka. Tom. Wodi tika ngati mika. Imagine Tomo kada walo. en wach man. We, maths. Sijui maths. Yeah. I don't like jokes. Ango timore ba. Kabiro ka ayud diare. Kabika ayud diare. Adwa pesa. Okay. Landlord oyaore. Imoso nga mokwongo kabimo. Yeah. Most man no ni landlord. Listen. Ongisa
maber nonyiew apiko tad an. Yes, tada. Mano ngano wuondi but apiko en. Pastor dongo ya kupungu nuchiew ka. Yeah, pastor no sororo apile pile uoka mokongo puodho ni wakelo nyiri ot ka mokongo wadwa ni gol ngano e plot ni ngano kwa yes go ngano ja ogwe ngano kwalo gwendo apile pilo kwa yes ko wi jama kana biro ka last time nungisa nao don't do isa no te chula pesa. Yeah, but pesa man pesa no pin bua the money is me wukoda ango mi awuyo ge mag mokongo yin ba kiai ne duri donjo tok jale da kujia rio kakia ngato ka ngato bro chula ibro chula pesa ota chiele embo chula pesa ota chiele eno si na moro kato be onre aona apiko ni maranga apiko ni maranga apiko to mara wagogo squad be okinen mara ngato osiep na moro ka be no miya mar squad obedo no go squad I need my money oda uketo ukele nyiri ukani apiko nyie tadan anto uketo kaendi mokungo nyamalo ere lalo teriga mos my friend bana nyamalo keto tedo chapate oda loko pan kon gi koni otedo kuon mano nyamalo koro mano to usi ni na mano kibitie gi nyamalo kucho lalo asira ni bibiro ni keto kodwa kai mako ka wachungo tibira biri mondo gine let mang'eny adwaro pesa dwe mokadho gi mokadho last adwaro pesa dwe jare omiauru pesa pesa moro to no ona omera pesa ni timriga nade pok imiyo landlord pesa pok amiye dongi ngeni kaka nyore cha ni network olal omiya pesa koso kumiya landlord tiet go ng'erni osemwe bana dongi in an matimo gimora more odni pok imiyo landlord kare momiyo biro roka ka pesa ni ka pesa an go ka omiya pesa koso kumiya uketuna sa pesa ni ka donge pesa miye piyo mabati limokuongo kaka mabati nabiro kadi last time mabati nokolokore kama landlord mano to chieng mang'eny maloko landlord ngamoteno kendo nika mano nyamalo ngamoteno kendo nika mano nyamalo landlord nyamalo no ing'ena bidi moro wawinjre go niya niti otedo chips kati ng'eni otedo chips to kata okomiwa kata uploader to dongo tedo ka chips kapil kata mage moko be mamani dingis nyamalo awuone gi Kiswahili enda unyambie nyamalo akikuja hapa atobe hii kendo hapa isi majiwe atowe awinji maber bati ngatu hapana ane ngatu to kumia pesa wala moro ndo wal Joshua kero wa tinyera go inyone ot ka Joshua gimoro ma simple obeji ni penja inyone ot ka timo nade inyone ot ka tiege gole mana komake mana ne kiriembe kandika kitere ot nyake bedroom inyo okiwinj kokono nangisu maber ni nyara pondok go goyo ne chuo mana ka iluni bulia haleluya ya ukoko wateke lani ka bana tieko tabi kode to kadi pono wuko ko samu go story kaka un maboys nyise no dhio tingi ko kamano to makore wasenyise o makore ga pilo mosuwage mokigi burutole soksi kama machabiro to inyise tiege no wuok ko kanyo mondo wane sinema no ok wadwa no ket gino ne chori bude nyalo maya misamiya ungis na malo ne ko biro kadi to miu kata mapesa kana adugo ka ento chiegni biro bo tielo chips ka chiegni donjo walo Tom omera waka ugine na ne bwana Tom